Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi osingo ni piny owacho timo kar nyalo mare mar neno ni udi duto otud kod teko stima kachop higa 2030. Kolose kar chung' od bura mar Rabai, Wandayi nomedo ni piny owacho nosingo chiwo bilion 1.9 ne kaunti ma Kilifi mondo otud godo teko stima, ahinya te kar chung' od bura mar Rabai ma kuom thuolo malach ok osebedo kod teko stima. Wandayi manoten gi jaod bura mar Rabai kaachiel gi jaod bura ma Kilifi South wacho ni chenrono mong'ere kaka Kanyumbuni biro tudo teko stima e udi mohewo 540. Katika hii serikali ya Mheshimiwa Ruto, hii pwani kwa jumla, hizi kaunti tano za pwani tumewawekea shilingi karibu bilioni 4.7, 4.7 billion shillings in this financial year alone. Hii kaunti ya Kilifi peke yake iko na pesa shilingi 1.9 billion kwa mambo ya kuunganisha stima peke yake. Senator